Kapod wan e mago motende gi weche mag somo en ni onge skul moro amora mar sekondar madundo ma owinjo kaw omenda mag somo kuom jonyuol mag jopuonjre mag grade mar abiriyo. Ma en chik ma ogol gi migawo mar somo ma oyango ni somo mar junior secondary yudo nono maonge chudo. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, japuonj kata jopuonj mag skunde primary dhi ti gi moko kuomgi e dino fuok mar nok mag jopuonj ma owinjo bed ni puonjo junior secondary. E kinde ma jo grade mar auchiel riwore kod grade mar abiriyo, dwaro nitie mondo mi ging'e kaka ne gitimo e penj mar KPSEA kata obedo ni gin penj ma ok dhi ti godo e chorogi nyaka e grade mar abiriyo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu olero ni kochopo odiochieng' ma kiny, jopuonjrego owinjo bed ni oseng'eyo kaka ne gitimo e penjgo mag KPSEA. Duoko mar penjni biro chalo kod ma. Onon-gi e rang'iny adek, Somo ma ok ochopi e rang'iny midwaro, mantiere e rang'iny mane piny mogik, mochopi e rang'iny midwaro kaachiel kod mokalo rang'iny ma idwaro. Kendo migawo mar somo okwayo otend skunde mondo oriwre kod bod mag skundego mondo mi gichwal paro mar yunifom manyien ne jopuonjrego. Kama duong' to en ni onge skul moro amora ma oyiene kawo omenda mar somo kowuok kuom jonyuol. Piny owacho biro chwalo omenda maromo bilion 9.6 ne skunde duto kuma nyathi ka nyathi biro yudie silings 15,000. In total, the government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the learners in a junior secondary school this current year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 learners unless such schools have boarding wings. Bende koro giyie mar tiyo kod jopuonje mag primar man kod lony madwarore e puonjo jopuonjre mag junior secondary. Ma en moko kuom yore mag dino bugo mar jopuonj, ahinya to kaluwore ni duolno nosingo mana mar ndiko japuonj achiel e skul ka skul. We have quite a number of graduate teachers based at our primary school level, and those teachers that are already in primary schools who are graduates will be teaching in junior secondary schools. We vet that teacher who has higher qualifications and has all the prerequisites to teach in a secondary school. What will happen is this teacher then will not teach in primary school, and therefore it means if the load, the average load for secondary school, since we have not changed that as now is 27 lessons, that teacher who has been picked then will just teach the 27 lessons in the secondary school and will not now be expected to go back and teach in primary school. Kata mana e kindegi ma odong' mana jumbe ariyo to jopuonjre gi donjo e skul, duoko malong'o e wi lai mar somo kata syllabus ma jopuonjre gi dhi tiyogo pod onge. Machogu koni pod girito yo malong'o kowuok kuom aput mane oyier kod jatend piny Kenya mondo orang weche somo. The Ministry of Education is awaiting the recommendations of the Presidential Working Party on education reforms regarding the curriculum for the CBC to inform any needed changes in the content of all levels of learning. Machogu okoni gisechako timo ikruok makare mar neno kaka igero laboratories, mak mana ni nyaka koro tend skunde los yo makare ma jopuonjrego biro konyorego kokalo kuom skunde mag sekondar mantie machiegni kodgi. We are also providing, ensuring that the laboratories are in place, and for the time being, as we are in the process of doing them, the neighboring secondary schools where they are available, they will also be used while we are in the process of ensuring that each and every school has the required facilities. Weche mathoth osebedo kaluoro sekta ni mar somo ahinya to kotudore kod donjo mar jopuonjre mar grade mar auchiel nyaka e junior secondary. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kata kamano osingo ni duto biro dhi makare kendo bang' dwe achiel obiro duogo mar golo ripot ewi kaka somo dhi nyime e grade mar abiriyo. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kakoro